Apisas mag piny owacho mochung'ne chenro mage e kor gwenge mong'ere kaka National Government Administration omi siem mondo were gi weche siasa ka ok kamano to iriembogi e tich. Jatend migawo mar arita maiye Kindiki oyango magi e nyasi mar sidho moko kuom apisas go e kar tiegruok mar Embakasi AP Training School. Lieta nigi mathoth. Kindiki oyango ni onge tich moramora motenore gi siasa mibiro mi apisas mag sirkal moting'o ruodhi kod commanders. We will not expect NGA officers to participate in extraneous activities, including politics. The policy of this administration is to create a professional national government administrative organ that can serve the country impartially, equally, and in accordance with the law. Leave political matters to politicians. Owacho ni tij apisas go biro mana dhi gi rango tije mag piny owacho e gwengegi kaluwore kod tijegi e okang' mar neno gi tiyo ma ok okete akweda moramora. Our work for those who are in this sector is to provide services to the people of Kenya, irrespective of their ethnicity, political affiliation, religion, or any other connection. Kamano bende, Kindiki omedo ni gibiro nono ruodhi kod apisas mamoko ka giromo bedo gi bunde, konyisogi mondo gibi giti godo mana mar chwalo arita ne jopiny kokale chik. All chiefs and assistant chiefs will be vetted for suitability to bear arms so that they can be armed to support the security agencies in the areas that are affected by banditry and the threat of terrorism along the Kenya-Somalia border. Use that weapon within the law. Omedo ni mar konyo gi tayo tijegi e yono makare, piny owacho biro chwalo ne jolup county commissioners geche makonyogi e chwalo tijegi. We already have the leasing program where we want to retain about 200 cars and acquire an equal number in the shortest time possible. And therefore, we want to ensure that within the next 3 months, every ACC will be provided with transport so that they can be able to deliver services to the people of Kenya. Kindiki bende nowacho ni giloso weche mag medo apisas mag arita tok thoth gidhi e yweyo kendo weyo fuok e sekta no. We expect the promotion of some officers to the next grade in a short while. Nyasini ne osidho jolup county commissioners 448 e tiegruok manyaka sani apisas maromo 1,397 osekale. Lieta, Ramogi TV.